the spirited campaign across the republic ne jochungi te. Joma wacho ni Sifuna ne okogo campaign ne Boyd Were kia ne gin joma chalo nade. Kinde mane Boyd dhi submit nomination papers ne IBC, SG ne otene kod hukahu e ODM kanyo. Koro jowawe siasa moko manono manyalo pogo ganda. Kipenjo kanyo to Babu Beno campaign ne jechung mar ODM ma Kariobangi North. Okang'eyo penjna uru jolony ma ungo e studio kanyo kama nenya. ODM party en a Democratic Party to kata kamano awinjo ka chairman Makasipulo wacho ni mondo MCS ma Homa Bay ogolo yugi magwanga. Ma dhi bedo nade, okay? Ma ote mar Jojo Nyango majandhiwa nene kamano e ote mare kairo kamana inyam. Maka jomo oyawore the national government and the county governments ne utogi a lot of resources by elections ni mani nyalo we ni en thogi kuo. Ma ngiso nango donge 2027 ng'ato ka ng'ato biro chung' mana kende en owuon e manyo gima en owuon koro dwaro dhi bedo matek ne jomanyo yier elemo maket kod mago. Erokamano ahinya. Moro kaendi wacho ni former Attorney General kendo immediate former CS mar Public Service ne ok onyiso lony mare kaka ng'amo ong'eyo rito weche mag chike. Nyo aneno ka ene gwenge mag Siakago kocha ka otemo laore gi okebe moro ma ok ng'is picha maber ahinya ma ng'iso ni kare ojalweny. Okay? VOJ mogik masomo kam gima nyotimore Kariobangi North nyoro e kanisa mar PCEA cha ok gima ber ahinya. Kata kamano ji nyaka ng'e adieri ni nitiere two factions mag yudhe mane gore to police nyo biro kacha mar thego ji ariyo go to kuma maracha ahinya tiegas nyodhi nyaka laro mar kanisa ok kaka Rigiji koro temo kete ma kodwa ywayo nyaka nying rais e weche moko manono. Rigiji en ng'ama tiyo gi strategy mar koko gi ang'enge ne kaka norwako helmet ochalo japiko Narok. Jowa piny kod okinyi wadhi uru mos gigi te nyakwara Muga Jwang Jackson Mandago nowacho ni gini ket mane obo mari masama ifumori to wuok oko. Achak kodi governor jopiny wuoyo ka. Aparo ne japiny ma wuoyo kuom Attorney General machon to gi CS machon JB Muturi ok wanyal seyo Muturi ahinya. Na gomba ka gi Muturi nyoro godhiambo e yor simu nonego beni abedo kode the People's Bench jumani. Kata kamano gin gi bura moro kawuono mar jodito mag United Opposition mondo ging'e ni to gidhi loso nang'o ka gidhi mbele. Magi ok gin gik ma waneno for the first time. Sama Abdullah yotedore sama siasa yotedore to gik ma kamagi timore. Ndalo moko ni neno ka ja senator ma Kakamega Boni Alwale Kibraka Kibraka ni neno ka kare kama beto gineno to kidio baba maber Alice Wahome ndalo moko ni neno 2017 ka omako ja IBC kendo orudore ga rudha ma ok yot. Koro siasa nigi gima waluongo ni emotions. Mana kaka nyo waneno Kasipul bende ka joka otiela Kaluma ilo. Koro magi gin gik ma sama ng'ato nie pap to emotions miri magi gik makamagi nyalo timore. Wan onge ng'at mane ni kacha mondo ming'e ni to rawera mano othung'o cha ang'o mane rawera no timo. Rawera no timango. Koro aparo ni ok wanyal jaje mak mana ni jotelo nyaka bed gi horruok nikech picha magi nyiso samo ganda neno gicha to koro idhier ni to kare dhana guok gi lawe to nyalo timie machalo nade. To ok wanyal seya ahinya nikech ne ok wang'eyo ni to rawera no samoro bende diboni ni nyocha noyanye nodiro ne wach moro. So nyaka mane momiyo na amanyi mondo wago yemba kan to kijana cha nyocha notimi nade. Koro mana bang' kisewinjo kinyalo ng'eyo kumi yienge wach nikech kaka wan jo fwambo ng'eni ok wadhi gi weche mag fuong'o ahinya. Emomiyo inyalo seyo jatelo to kare ok ing'eyo to nene lwasi mane ka wene jowetewa bende oduok mamoko. Adwa